Onyalo fwenyo ka ng'ato nigi dang'ni mar paro. Erokamano ahinya. Lakini Brighton inyalo fwenyo kapo nono ni ng'ato nigi dang'ni mar paro. Ahinya osiepe nikech ing'eni osiepewa ema samoro iwang'e kido kata mana kaka timbegi bende chala. Bende inyalo fwenyo? Yes, erokamano na Sharon. Achiel kuom weche ma nyalo mi fweny ka ng'ato nigi tuo mar paro kata dang'ni mar paro en isolation. Ng'at mo samo neno osiepu, nen ng'at ma outgoing, ujabedo ga kanyakla. To neno maka all of a sudden oloko kite. Neno maka ohero bet kende kamoro kata seche moko kunene. Ng'ani ng'eyo ni seche moko en ma olor kata yode en kamoro kuyo parore apara. Kata on the same note inya way about anger issues. Ng'at samoni ma ng'at mora gi ji. Then all of a sudden en ng'at ma kiwuogo to chunye rach kata kako duoki. Neno maka en ng'at ma yani moods ge olokra dichiel. Obaya wach, okoda wach gi ji. Komago at some of the things afu in most of the youths ng'eno roga peers, gieroga mbese roga wuotho kanyakla. Koro ing'eni seche moko inya yudo kata ka about interesting topics to be ng'ano ok en interested. Samoro eneno onge gimoneno ka funny. Samo gino chande ma en paro ma en go emoparo sechego. Kata gima chande no. Koro mago some of the issues ma inyalo note kuom ng'ato. Erokamano ahinya. Leo in bende awinjo na pachi kapo nono ni nyalo wach